Machiegni wachako kod kaunti ma Migori kama wayudo obila e sub county ma Kuria West timo nonro ewi tho mar nyathi moro mawuoyi ma jahigni 14 ma ringre ne oyud ka oliero kod tol e ng'ute e yien e bungu moro e gweng' ma Kehancha. Komanda mar obila e sub county ma Kuria West Ruben Bet owacho ni ringre nyathino ma bende pod opand nyinge kaluwore kod weche mag nonro ne oyud kod achiel kuom jogweng' odhiambo manyoro. Bet owacho ni pok ging'eyo gima dine kel tho mar nyathino, kata kamano gichich ni onyalo bedo ni nokawo ngimane oko owuon. Alikuwa nakaa na relative wake, mwili ilipatikana kwa tiketi ya mti, mostly suicide. Tunaona kitu kama hiyo na mtoto kiasi hiyo, ni kwamba parental care is lacking. Hata mtoto wa 14 years anatoka kuwa high school, lakini hakuenda. Hapa nasoma ni hiyo, watoto wanatembea kwa mashimo ya mines. Beto wacho ni ringre nyathino nosetere kar kano ringre jomotho ma Kehancha sub county hospital mochari kirito mondo timne bero ka nonro bende koro osechak tim. Komanda mar obila no okwayo jonyuol mondo ochiw puonj makare ne nyithindgi mondo mi gigeng' thoe makamago.